oganda ma jo Kenya. Mokunga penye ni be idhi riwore gi duond buche mamoko koso nyalo donjo e duogo e ODM mani wacho ni bede live membani. Okay, erokamano. Duogo e ODM ka duogo tadhi ketho the very purpose o momiyo adwaro ni wayaw party. Iwinjo ka ywa kata kapok ka wacho ni jo winjowa. Gaset ma kawuono aneno ka chiew ta neno ka ondik the Grand Coalition Standard. Tineno ka yawuot Baloya ni kacha. Sifuna Giri ni kacha. Aneno gendini te ok aneno Joluo. To kendo ka dok Karuto kocha taneno Wetangula. Taneno Musalia Mudavadi. Taneno Oparanya. Tieneni wan Joluo wabenya kakoro wabed mariek wachak ke. Alright. Ka ODM ni kocha. Manu party wa madala kikwanege. FOP Onyango Oloo bede jatelo Freedom and Opportunity Party. Be obed koni. Tieneni wan be wang ni wariek mak kakocho yuto luo yuto. Kakoni yuto luo yuto. Okay. But what my coalition, I believe in the way Mwaseti me coalitions, momio Jaluo pori yuak nyaka kawuono, kapoka wacho ja Kenya. Kata momio ja Kenya yuak nyaka kawuono. Yande ngata winjo ka go mbaka. Ninge ni Jaluo poko bede serikal. Momio maruto ni koro wamor wan gode serikal. Lakini be isi winjo wacho no? E wacho ni Joluo poko donjo e serikal. Ni gwang ni kage donjo e serikal. Wawacho diera. 1995. Ramogi wacho ni mo itega ng'ute bor neno mabor magitiyogo. In 1996, 97, 95 ka 96, Raila dhi kanu mobedo Secretary General, mobedo Minister for Roads. Ne wane serikal kuzok ne wane serikal. 202, Raila obedo Minister ka Kibaki ka. Mochako obedo Prime Minister. Ne wane serikal kuzok ne wane serikal. Ochako mosore go Uhuru. Chako musore gi Ruto to we wakan ku. We have been in government seche gite. Angomo miyo ngima wa pok olokore. Angomo idwa timo madaloko ngima ji madwa wacho ni penja adwa riwo nigo gi coalition. Yes. Nikech wadonje coalitions the wrong way. Jaluo objective ne en gan adwa donje serikal. Makose loso coalition modonje serikal to tieko wan gi cabinet adek kata riyo kata bich opakore otieko objective ne. Dog chien kama wacho ni okinyal achieve above your vision. Kech macha upper limit mari. Onyango Oloo's ultimate objective oken donje serikal be oken loso serikal. Objective mar party mar FOP ma waloso ma wadwa laro go piny and transforming lives for the better, for the welfare of mankind and Kenyans. Tiendeni wadonja serikal as a step towards loko ngimau. How? This way. Kadhi loso coalition gi party machielo. O kadhi biro ni miya minister Sadek, miya PS ariyo. No. The first agenda, Onyango Oloo anasomo mna law. Akia weche health. Akia weche agriculture. Akia weche finance. Kill your team. I bring my technical team. Let us talk on matters development. Mag wandi angumiyo yinin ginderni mogo lam thuru mang'eny kilomita 2,000 to maga 200 kende. Ngisa kaka within the 5 years adhi achieve marom kodi. Wadhi weche mag health. In other words, wakwongwa loso a document that details development for areas maga manomi ateko machopo kodie mesaka. Adwaro nderni maromo kama, adwaro level 5 hospitals maromo kama, adwaro gik maromo kama, and must be data driven. Don't get the watch mani deo managwimo kende. Hold on. I watch coalition. Tieneni yo Kenya ko miya ombulu moromo bedo ango? President. Yes. Tieneni kora take care of my party and strongholds. Koro jogi nyaka konga team coalition on development, not on leadership. Upogore gi jakojo kanyo yera straight away as president. Mama no badhi biro ni. Number 2, asetieko the technical document on development. Obeyed water, obeyed agriculture, obeyed finances, obeyed roads, obeyed health. My technical people saying Sanja tell Marco me, so it's not a road deal, and these are the timelines. At the end, number 2. The second technical document. Kabi work one day na mosorane wa mosorage bati nikoro coalition. No. The second technical document adwange gi police ma areas gi in gi 30,000 and gi 3,000. Within 5 years ate mangomondo nke jadwara affirmative action Jaluo sebetoko ma government for years. Let us talk about now employment of our youths.
adwa ng'iyo police force, adwa ng'iyo civil service, adwa ng'iyo teacher service commission, adwa ng'iyo all these public bodies. Mondi me and the year 1 day call these numbers, year 2, year 3, year 4, in the areas that represent my interest. By the time what take that technical document, and Magi Jomindi Komar below, usually between 25 and 27 years only. Okay. Remember, but in to Kolos and Nekende Koticato minister for only 5 years. Kose? Tokan deko nyathima jahiga 20 gabich kata 20 gabiriyo odhi chamo gino for 30 years kendo nya improve gongi mamajo dala gite. Adwa employment for our young people.